Machiegni kendo ne en puoch gi pak ne kambi mar Media Services manyolandi kaka mano ma e rang'iny mamalo kendo motelo e weche mag chuogo lony manyasani e yor fwambo e pacho ka. Manyo timore kinde nyasi midendo ni Marketing Society of Kenya Awards MSK matimore higa ka higa kendo chiwo thuolo mar fwenyo kembe mag kod jogo matiyo matek mar nyuolo lony e sectors mopogore. Kolose kinde nyasi no, meneja mar kambi RMS Shufa Singwa opoyo kang' makamano kowacho ni jotije kambi no tiyo matek. Gino mosechuolo dongruok mar kambi no. Jakom mar MSK Zuhura Ogada omendo ni pod gibiro medo keto kenge mag konyo chualo sectors mopogore kod fwenyo kendo chiwo puoch ne jokanyo mabero sectors go. Drive content and imagery. A special welcome goes to our marketing. It was a great night of wins today at the MSK Gala. This award is a validation to the hard work that our teams put in every day. The Citizen Digital app is an innovative app that is targeted for the young population, young generation. So we are calling out to the young people, engage with the Citizen Digital app, download the Citizen Digital app. We have exciting original content on the platform for you. Today was disrupted. You could see it across. I mean, from the amazing board that I actually lead, you could even see how it was brought through. I mean, we've got diversity across. And the bigger part of the disruption is even into the business. Today we have seen the different businesses that we've never known about even win awards. We've seen the younger students take up the marketplace. We were happy to roll the red carpet for them. And that was disruption as well, you know. So we have to ensure that organizations are also ready. And that's why our theme this year resonates with where the future is. Puoch gi pak ne kambi mar Media Services. Kawadhi nyime ni moko kuom jodak e gwenge ma Suna East e kaunti ma Migori ne obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya matudo Wasiyo kod ogwedhi ma gedo mare osekwamo kuom higni malach. Jodak go kamoting'o